child labor, non-child labor. Elitma okwako jofwambo eni jofwambo anyuola wede kod osiepe nowuok oko kar romo mar yuoro chenro mar alama ko jafwambo mosenindo Dickens Wasonga e kanisa mar St. Stephen Cathedral e kar dak ma Milimani Kisumu mano ACK. Mosenindo Dickens ne opar gi osiepe kaachiel kod familia mare kaka jal maneno ranyisi mar telo makare kendo tho ne ofuok mang'ong'o e dier oganda. Okwa jopiny kod jotelo duto makine chop mar kod Dickens dala gi gweng' ma Ulago Kamkwaya e sub county ma Bondo kuma kiny nyasi mogik mar ikne timre mondo mi onya kwe kik ng'ikruok kod koko moro amora mienji. Wa regret ahinya ne kapok ne obed kade kom mondo chak tiyo ne jo media ma Kisumo to Nyasaye koro kawe. Onge mana gima wanyalo timo, waduoko mana Nyasaye erokamano to wakwayo mondo familia mare bende obed gi kwe. Ne wawinjo ka josiasa mamoko chalo ka gima chiko lweny e liend osiepwa ni. Wakwayo josiasa gisekonyo wandi kendo osiepo osekonyo wandi kendo well wishes osechung' kod wandi. Waduoko negi erokamano ahinya lakini ka wachopo liel wakwayo mana kwe. We remember him as a very strong person. For us, he was a leader in the family. He would give us direction. And based on his teachings and his guidance, we are strong now. Dickens, my private media advisor. Ondiko articles makala par. Dickens not describe Kisumu kabisa kaka plan ma Kisumu dwabet. Kendo en manomiyo ndiko mang'eny mane other journalists go Kisumu ne kao information ne wuok kuome. Kendo kana samoro kwaneno ka weche nitie nwabet kode for a long time. Kata mtoka monege no nosetinga dinga indi. En toma late kabisa. And joma osedhi through it ong'e ni olit nikech en gima biro apoya ka ok ipar. Tapani ne joma oyie kuom Nyasaye momiyo wan e kanisa maka ong'e ni tho ok chik ng'ato. Tho biro mana apoya seche moko.